Kenya Rigathi Gachagua ni limbe e piny Equatorial Guinea e romo mar riwruog pinje Afrika mang'iyo lokruoge e weche mag arita. Gachagua manie limbe no e lo jatend piny William Ruto obiro chiwo twak e mbele jotend pinje 9 kod jokanyo mag riwruog mano mar United Nations. E kind weche mamoko, twagni biro bedo ka mulo lokruoge mag weche mag arita makonyo pinje Afrika kokalo medo jokanyo. Pinje bende biro twak kotenre kod yore mago mag bedo e ong'ala manyime mar keto dwachgi e romoni ka ging'iyo pinje mag Afrika bende obed jokanyo mago mag United Nations Security Council. Pinje ma jokanyo gin kaka America, United Kingdom, France, China kanyakla kod piny Russia. Pogregi manya koram gajuanga tiri nyake county Matharakanithi Governor Matharakanithi